Wakeni mantiere siasa e kaunti ma Migori yuaga kweda koda yanya ma bende koro wuok kuom josiasa machuo. Giwacho ni gisebedo ka giyudo ayenje maricho ka okalo kuom mbui kamoko bende kuonde romo mag siasa, gino ma koro miyo wakeni mathoth chunygi tho e donjo e siasa. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, George Juma, nigi ler mathoth. Piny Kenya pod thembe ng'wech mane mok ng'eny ariyo wi adek ma kichwech achiel oyiere lemogo mag siasa kata gwele leo mag tijego mag piny owacho ma bende ong'ere kaka two-third gender rule. Ma inoseketi enone kwan wakeni mathoth oyiere lemogo mag siasa kata gwele tije mamoko mag piny owacho nikech kwan gi mantie lemogo mag siasa kaachiel kod tijego mag piny owacho pod nitie piny. Kalure kod kwan mapiny mag wakeni to ahinya lemogo mag siasa e od buche mathoth ma oting'o mano mag kaunti ma Migori, wakeni mathoth osegwel e od burano. Penjo osebedo mathoth gimomiyo wakeni mathoth ok osebedo ka yiere leo mathoth mag siasa ka moko kuom wakeni bedo luor e donjo siasa. Jolony wechego mag kit chwech wacho ni wakeni mathoth to ahinya mago mantie kod leo mag siasa kod mago magombo lemogo mag siasa kale akwede mathoth ayany kod mamoko gino ma osego chunygi e donjo siasa. Mang'eny kata ne dwaro to chunygi dhi jok nikech gik ma ibiro wach kuomgi. Ma kata mana kopo, kata mana national leadership, kata mana county leadership, koyier ng'ama miyo, no miyo lemo moro. Tiwinjo mana kaka moaeno, ji ng'ura kendo ji wacho ni wan pok wayudo jatelo. Nikech ing'iyo ng'ama miyo kagima ok en dhano. Woman rep mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed en achiel kuom wakeni mantie siasa ma osewuok okelela ka yuago ayany mawuok kuom moko kuom josiasa ma oyier kaachiel kod rawere ka okalo yor mbui. Kata kiyanya ni ano chot nyako ema chodo onge shida to yanya to kiyany merwa ayany bende gi gikone joma dongo kosariambo da chomu ga yany dumia kura ok na sayo wasata pimo nwa pima to une munano ne wame nyathini kuro dhi otine jopiny pinyi kao mana gi tich okadwar gavana okadwar senator okadwar MCA mana mar rinda ni ema duogo kwa 2027 tuketa mana ratil gi gik matimonu. Wawinjo malit kaka especially wan jo Migori County ka woman rep waseche duti yanyo kendo kinyise ni ok okende ka ng'ato dhi chungo ni ok okende chuo adi ma ok okendi kata ma ok okendo ma bende ni e good leadership. Ngire gwang'wa en gima lit ma kuom wakeni ema ichiyo godo e yanyo wakeni wetegi mantie leo mopogore opogore mag siasa kaachiel kod mago madwa leo mag siasa. Ok da ber ka ng'ama miyo gore gi ng'ama miyo nikech pod wathin e leadership kabisa. To joma chuo ohero tiyo gi joma mine mondo miyo go joma mine kendo dwok piny. Thoth wakeni mamanyo lemogo mag siasa mopogore opogore oseber ka ipenjo penjo mathoth ma oting'o ka gintie keny kod oganda gino opis maduong' e migaoni mar kit chwech e kaunti ma Migori ngire osogwang' wachna kweda ne wakeni. Okendi ok okendi pod ibiro tiyo. Challenges mamine mokendi dhi through be are the same challenges mamine moko kendi dhi through. Nitie moko kendi to bende odak maber malo kata ng'ano mokendi. Omiyo wang'e ni leadership itimo go buongo, itime gi paro, itime gi networking gi other things. Ok en about ng'amo kendi gi ng'amo kokendi. Kata bed ni wakeni kale akwede mathoth to ahinya mago mantiere siasa omed jiwo gi mondo gibed ma otegno kendo kik chunygi tho. Policy moro ma wan go sani mar gender mainstreaming waloso kendo en the best policy ma wan go sani ma kata the World Bank oyiero mondo mi wakon mine ni okang' kokang' kiyudo position moro midwa yiere ji chunga kata ng'ato yanyi kata ng'ato timo ni ang'o akwayo ni kamoro kata bed mana grassroots election mag ODM kata mag party mane woguru mang'eny kendo chunguru. George Juma, Ramogi TV, Migori.